owuok oko mar laro kombe mopogore opogore mag telo kaka yor riwruok e kelo dongruok ma pacho ka. Ma en wach manonyuolo paro e romo mar tiego mine matindo kod man gi lek mar laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' mabiro e kaunti ma Nandi, Nairobi, Busia gi Homa Bay. Lilian Atieno nigi ler mathoth. Wakeini ma pacho ka ojiw mondo obed kod teko e laro kombe mag siasa kod telo nimar ginyalo bedo jotelo malong'o mana kaka joma chuo. Kata kamano, jalup gavana e kaunti ma Busia Arthur Odera onyiso lit mare kuom lwenje mag kit chwech mopogore opogore ma mine kalie mowacho ni duoko lek mar mine pacho ka e laro kombe mag telo. The threat of gender-based violence stops many women because women are more vulnerable physically. The threat of especially physical violence affects women, some of whom may have the ambition but cannot even declare because they look at it and decide, "This is too much for me." Jalup gavana ma Nandi Dr. Yunita Mitei bende omedo ni weche achaye kod timbe kido mag dhoudi mamoko pacho ka ma bende thiro lek mine e kombe siasa. So, as much as maybe we haven't reached where we need to be as far as that gender parity concept is concerned, but is we need the women, first of all, to believe in themselves, to believe that they can lead. We have had members of parliament. Kata kamano, gi jip ma minegi oyudo, imedo jiwgi ka gimakore lwedo mondo giked gi midhierogi kendo giyud lemogi mana kaka jowetegi mosetelo. So hii hafla imekuwa tu ya kutuandaa vyema na kutayarisha pia wanawake wetu wachanga waone viongozi ambao ni wanawake ambao wako katika uongozini. Changamoto ambayo ni kubwa sana haswa tunapoelekea kura ya mwaka ujao ni kwamba saizi tunaambia wanawake, "Chukueni uongozi." Wanawake wachanga ambao wanataka kuchukua uongozi wanaona wale wako mbele yao wanavurugwa, nyumba zao zinachomwa. Jalup komishona e kar chung' od bura ma Teso South Luth Rurete, kata kamano, ochiwo singo ne mine e kaunti ma Busia ni biro chwelnegi arita moromo ka giwuok oko mar manyo telo e pacho ka. As the national government, we are on it and will make sure that these monies come to an end. We want a community or a society free of violence. We are committed to make sure that the security of this country, especially this county of Busia, is safe, where everybody will be safe, everybody will be able to do his business or her business without any fear. Even during this time that we are going to politics, we ensure and we are committed that we are going to support all the aspirant and everybody who want to fight. Lilian Atieno, Ramogi TV.